Machiegni wadonjo e weche mag tuke. Klab mar Nairobi United oyudo loch margi mar adek season mag 2025-26 tok loyo klab mar Bandari gonde 3-1 e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka. Boniface Prince jatugo miluongo ni Prince Buregea noloyo ne Nai Boys gol margi mokwongo e dakika mar 6 kane pok jatugo Geoffrey Ajunga loyo ne yawuot Mombasa Bandari FC gol margi e dakika mar 38. Tok jotugo wuok e yueyo, Enoch Machaka nomedo ne Nairobi United gol margi mar ariyo kokalo e picha choma ka jatugo Shami Kibwana noloyo gol mar adek e dakika mar 85. Loch ma kamano chwalo Nairobi United nyaka e thuolo mar 6 e chung' mar timbe gi points 9. Ni bazuka kutoka kwake Geoffrey Ojunga. Wow! Ana nguvu mguuni. Pio Junior. Momanyi! Penalti nzuri anawamulika wana Bandari. Je, wanamwona Enoch Momanyi? Nzuri Duncan Odhiambo Omala amemkanyagia Machaka, wapo wawili. Shami Mwinyi Kibwana, Shami, Shami! Zimefika 3. Akili ni nywele, lakini yake Shami Mwinyi Kibwana.